Kaudhi weche mag somo en migawo mar somo dwaro maromo shillings trillion 5 chopo kare chenro margi mar higni 5 mag yango odiochieng' ma kawuono. Ewi omenda ni trillion 3.47 piny owacho biro chiwo kama moko mowinjo gi sol kowuok kuom riwruoge mamoko to romo trillion 1.55. Kaka Judith Omondi lero, moko kuom lek mageto chopo kare higni 5 mabiro oriwo ndiko jopuonj 116,000 kaachiel gero klese 10,016 e skunde mag junior. En nyasi mar keto ayanga chenro mar migawo mar somo kuom higni 5 mabiro. Kaka oyang kod jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu ma otele nyasi ni, migawo no dwaro maromo trillion 5 e chopo kare chenro gi kuom higni 5 go. Kuom omenda ni piny owacho yie chiwo trillion 3.4 kama moko to migawo no winjo many kowuok kuom riwruoge mamoko. The plan will cost about 5.2 trillion over the next 5 years, of which 3.47 will be provided by government, and we expect that we should be able to raise 1.55 trillion. And we must mobilize, working with our development partners, working with all of us to ensure that our key pillars of education, which is success, equity, quality, relevance and retention, is achieved. E chenro ni migawo mar somo geto gero klese mag somo e junior school maromo 16,000, ndiko jopuonj maromo 116 e kwan ma 56,000 osendiki e higni 2 mar sirkand Kenya Kwanza. Kamano bende ging'iyo keto lai mar somo e lony manyasani kaachiel gi kawo kwan mar mwandu mag skunde duto ma pacho ka. The ministry plans to construct 16,000 new classrooms for the junior school by December 2024. And we are aware that out of this, I think we already have 3.5 billion Kenya shillings as we are talking, which will be able to do 3,500 classrooms. Bende chenro mar pidho jopuonjre biro dhi nyime e higni 5 mabiro, gichano chiwo chiemo ne jopuonjre maromo milion 6 kaachiel gi gero kod timo lokruoge kuonde tiego jopuonj teacher training colleges. The ministry will seek support from partners in implementing the school meals program, targeting marginalized children in the outside counties and urban poor children. To date, the program has been able to benefit 2.6 million school-going children. E somo mar kuonde tiegruok mamalo, gigeto medo kwan mar kuonde tiego tije lwedo, ndiko jopuonj mag tije lwedo 2,000 kaachiel gi jiwo tiegruok mag CBC e kuonde tiegruok mamalo. E lai manyien ma itiyogo e chwalo omenda ne jopuonjre kuonde tiegruok gi, Mashogu koni gibiro yango bugni manitie, kata bed ni opuoyo ni osedhi maber, kendo e higa ma okwongo maromo jopuonjre 18,000 ne ochudo kendgi ma ok omanyo sir. 18,000 Kenyans as students paid direct to the tune of 7.4 billion Kenya shillings. So when we try to say that there are those who failed to engage in certain programs because of lack of fees, let us be honest to each other. Judith Omondi, Ramogi TV.